Kenya kasani ka wang'e counties go kata moko kuom counties mag masawa mar piny Kenya wang'eyo kaka county no Manyandarua waneno kanyo ka county Manyandarua Ruto emano yombo kod ombulu maderoma 59,94 gi 94. Ka wang'eyo kanyo county Manyeri, county ma Kirinyaga kama bende Martha Karua wuoke, William Ruto noyudo kanyo kwan ombulu maderom 38,796. Mago kwan ombulu ka luore ni ene moyombe counties go te mano Nyandarua, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a kaachiel kod Kiambu. Mago counties mawuoke masawa mar piny Kenya. Bende nyalo wacho ni wach mar Raila Odinga yiero Martha Karua kaka jalupne bende okonye yudo kwan ombulu mane ugeno yude masawa mar piny Kenya kose nang'o? Joyce, ngeni kwang'iyo kwadok chien mos kwang'iyo gi chakruok kaka pattern mar ombulu kaka joma saa gocho na gogo ombuchgi. Kinde duto te ma Raila osebedo ka chung president ineno kaka malo kono ok oyude kura maber. Mano nyalo bedo a factor mo reflect kendo kawuono ni pod jogo pok oyie ni ng'ama chielo ma wuok e Luoland nyalo gone gi kura. Yiero Martha Karua mondo bed deputy presidential candidate mar Raila ne gitemo gogo kwano ni ka gin gi deputy candidate ma masawa ginyalo yudo kura mang'eny moingo kaka ne giyudo ga igini makadho machien kanyago. To king'iyo maber kaka kura nogo iyudo ka onge lokruok maduong'. Nitie lokruok lakini matin ok maduong' kaka onego bed ni you expect ni Martha Karua kel kura e Azimio. Tapani factor gimomiyo gima kamano timre en ni Ruto nochako campaign Mount Kenya chon. En campaign mosetimo higni 5 mokadho. In fact, by the time ono kata pok Raila o declare ni odhi chung president, Ruto nochako timo campaign chon. Or which means ni Ruto nosedhi owuotho e Mount Kenya motieko te. Koro ngeni siasa kae bende iwacho ni chalo kisera. Ng'ama limi pile ka pile cha. En ng'at ming'iyogo, en ng'at mineno heri, makoro kata ng'ato toke ya chienne. Loko mondo lok pachi mondo imi iher ng'ama chielo gone kura, inyayudo ka bedo matek. Martha Karua iwinjo ni kata polling station mogo e kura. Be Ruto noloe kanyo. Kore wuoro ni kara en contribution mane mokelo e Azimio kar kae mondo miyo kony Azimio okaw telo. Iyudo ka penjo no thago jo mang'eny. Ni kech yiero deputy presidential candidate mondo mi ng'ato kaw deputy presidential candidate nyobe no sako kwano. Toko kwano gang'o? Oko kwano gi kura ma ng'ano nyalo kele mesa. Toko kwano gi kura ma en owuon odhi kele mesa. Tido ka efforts sani screen yake ng'iyo kura masani milion 3 menenogo. Ki compare gi mowuok Mount Kenya. Mount Kenya ok apaka kata chopo milion 100,000. Ok chopi. Koro yiero masani ni efforts ma waneno ka otimira ka maybe Martha Karua will contribute kuom oko mar Mount Kenya. Maybe kuom joma mine manoneno ni at least koro for the first time piny mar Kenya nitiere miyo dhi bedo to biparo ni joma mine go ahinya to mago mawuok e gwenge gi maga Mount Kenya noluto ne Martha Karua kata kosegimbe ne giluto ne William Ruto molo kaluore ni aponono wachno mar Martha Karua bedo kaka ng'ama miyo bende achiel kuom kwano go mane jo-Azimio tiyo godo mar yudo kwano mbulu mathoth ahinya kowuok e gwengo mag masawa mar piny Kenya. Kwano no ok ochopo. Ka wacho joma mine ok awachi joma mine moa Mount Kenya. Awacho joma mine moa regions gwenge duto. Dunge duto kata regions mamoko mopogore Mount Kenya. Keja ka king'iyo pok waneno statistics mar joma mine mogocho ne Martha Karua compare gi joma chwo mogocho ne Martha Karua. Mano pok owuok e Mount Kenya. To kwan Azimio mar kawo Martha Karua tino ka sani ji wacho ni kara koro en kwano moko timang'ono moko konyo Azimio. Joma wacho ni kara Raila kata ne kawo mana Kalonzo Musyoka mondo bed deputy mare. Koro mano kaponi Azimio oko succeed
mobe magiyudo gikawo telo, tidhi yudo ka blame maduong' dhi bedo kuom Martha Karua. Wewe chwala network makama nyaka ira